kwe studio kae thuolo mokwongo Reverend Evans Omollo, ma en jalup jadolo maduong' e kanisa mar Anglican All Saints Nairobi ka. Reverend, oimore kendo machiegni. Erokamano Charlie, oimore ahinya kendo mos mogundho ne nyikwar Ramogi Ajwang' duto. Erokamano. Nyako Ramogi Ajwang' kamoro ineno Reverend Evans Omollo e thuolo mokwongo. Adwa ni mondo ine kaka noyalo e alam mane mar rapar mar mosenindo Bob Kolimo, nyasi manoyuorie gi jatend piny owacho Uhuru Kenyatta to gi migosi Raila Odinga. Mae kaka nowuoyo. As a country and in our positioning at where we are at, it is important to appreciate that we desire change in our country. It is important to appreciate that we desire transformation in this nation. But I'm afraid to say this, that change in this country and across our beloved continent will not come from the many quarters that we think they will come from. And for Kenya in particular, change in our country and the way we do things from governance to all other levels will not come from a referendum that will change the constitution to give a few people positions of leadership. Change will not come from a collision of bigger tribes that coalesce together to form government of national unity, thus pushing to the side smaller communities who are left to scramble for leftovers. Change in this nation will not come merely as a result of the handshake, whereas we appreciate the handshake and the things we have seen come as a result of the handshake. I would love to quote what a good friend and lay reader in this cathedral, Professor PLO Lumumba says. He says that if you merely take monkeys from one forest and put them in another forest, the monkeys will not change. The monkeys will remain the monkeys. And therefore, from PLO's quote, a lasting change and transformation in this country will come when individuals begin to be changed and transformed from their individual hearts one after another. Reverend Evans Omollo, oyalo e nyasi maralama no yuorie gi migosi Uhuru Kenyatta gi migosi Raila Odinga. Dholuo maber madatiyogo to kamoro koyiena tiwacho ni chuoyo losruok gi kudho. Akia ninge gima wacho. Chir ma kama ni golo kanye Evans. Charlie, erokamano kum gwel ma igwelago kawuono e Ramogi TV ka. Aparo ni duoko mar penjo no yot nikech mokwongo an ng'at mong'eyo Nyasaye, an ng'at mowar ma oromo gi Yesu Kristo wuod Nyasaye yo maber. Romo gi Kristo no omiyo chunya opong' kod pek ma awinjo ka Nyasaye nigo kendo Yesu be nigo. Emomiyo ka somo ndiko mar Nyasaye kendo ka tiegora kendo ka ikora ne weche mag yalo to awinjo weche moko ka bedo kod pek e chunya. Omiyo kipenjo kuom chir mar wacho weche goeko mane kama giwuoke bedo chir mar wacho adiera medo ng'eyo gima Nyasaye dwaro ni mondo wachi king'iyo kod gik maricho madhi nyime e alwora marwa. Ng'ato koro penjore ni to Evans ni to ng'a mane gi chir makamani. Evans en ng'a? Kowuok onyuoli kanye, isomo kanye? Kowuok kuonde mopogore opogore. Evans wuod Asembo aja Siaya County, aja gweng' moro matin mwalo dho nam kacha iluongo ni Bwaja. To asomo maranda bang'e adhi tiegruok mar somo wach Nyasaye loka Uingereza. Kaduogo to atiyo matin e college mar tiego pate Kokise. Bang'e to adhi atiyo office mar Archbishop headquarter mar Anglican office mar Archbishop Nairobi ka. Evans, kiwinjo jodolo motelo makwano moko kuomgi Nyasaye oke chunygi kama ber. Ne gin gi chir mar chomo telo maging'is telo adier ka jopiny hinyore. To piny masani tinde waneno ka ubome aboma ma anyalo paro ni bang' misani, bang' alamni, akia ni mae mane otamie nyakalondo moro
keto lendo mag kanisa mar All Saints kendo nyaka londo mar piny owacho moka biluongo nyinge. Ang'o motimore? Parona en ni nitiere tuomruok e winjo tiend gima bedo jadolo en. Ji mang'eny neno ni bedo jadolo en tije en somo muma, gi yalo muma, gi puonjo muma, gi tero ji e polo. But we will kod bade komachielo. Ngeche ni kawan kae weche mag siasa, weche mag gik matimre alwora marwa mulo ngimawa achiel kod achiel. Omiyo ka wapuonjo ji kendo waiko ji mondo gidhi e polo, to nyaka wang'e ni pod wadak e piny ka. Omiyo gik ma chandowa kendo hinyo ngimawa e piny ka nyaka wawuo kuomgi, kuonde mwanyalo nyaka wadonji, wanywandre kodgi mwalosgi. Emomiyo aparo ni nitie ng'eny ji ma odhi moyiengore kor dwaro mana wacho weche mag chuny kende. Machielo bende aparo ni nitiere pressure moro obiro modonjo ne jodolo. Ngeche ni iwacho ni weuru go sirikal, igo sirikal. Wuo mana kuom weche gi eki. Kaka in ng'ato biro penjo ni tere kaka igo handshake matek kamano ti jaluo. Mana asewinjo mang'eny. Ting'eni an kayalo to kayal ne handshake kata kayal ne Jubilee kata Ruto kata Raila kata ang'o. Awacho adiera mar Nyasaye mawuok e andiko. Sama bet kasomo andiko maiko injili, to kaka Ruth wache chunya e kaka gole. Samoro ang' nonyon ng'atni, to ang' onyon macha. Samoro kamoro ang' nobed nopuo ng'atni kata opuo machielo. Koro ji biro temo ketie sidienge ka gi kan yo ore gi joma kama, owuoyo ne joma kama. But we will ni andiko mar Nyasaye miwa thuolo mar wuoyo kuom gik matimore e alwora marwa kama wantiere. Nitie weche ariyo. Mokwongo kapok adhiye, ok iluor ni nyalo goli e ot gotieno? Pok akoso ne ng'ato, pok aketho chik. Adieri ng'eni adieri ok mit ahinya ne jomoko. Mano nitiere. Ang'eyo ni samoro ka wang'iyo ngima mar jodolo manotelo, kaka jodolo mikwano kanyo, Archbishop manosenindo Gitari, Provost ma All Saints Cathedral on senindo, manodhi obedo Bishop Kaluo kocha, Bishop Okulu, nobuoggi. Gitari nochopo ndalo ma Moi ne oro ne jonek mondo negi. Moringo mopondo moidho mana e wi ceiling board malo. Mago nitiere. To an gima ng'eyo ni ok ahinyo ng'ato, pok ayanyo ng'ato, pok adonjo ne ng'ato kod gimoro mok otimo mokare. Ji mang'eny ok ong'eyo kamoro aonge gi kandano, to Jumapil mokalo ni yalo e wi wach telo to kod duoko piny mondo obed piny, iluongo ni leadership and restoration. To bang' mano iyudo simbe. Iwinjo kibuok koso? Buok aonge go. Nikech ang'eyo ni gima nyalo timo aonge. Jogi nong'isi na. Ang'a matin chali. Ang'a matin chali. No. Aparo ni mana luor ni hori omera, hori poditin. Nogo ni simu ni hori. Iwor joka nyanam hori. Poditin. Ang'o miketho gini. To we will ni sama Nyasaye omiyo thuolo mar bedo e telo kata kama kora ntiere. To ok onego bed ni wawira mo. Kata jotelo ma wang'eyo kendo dhi maber, nyaka iwach ni baba kata ok idhi maber, lu yorni tidhi konyri kendo idhi konyo oganda. Ang'o momiyo ma osebedo matek ne jodolo mang'eny? Aparo ni mokwongo ahinya en luoro ni ang'o mabro timore ne ngimana, moko be ni pod atin, inyalo hinya. Ing'e ni kiwuoyo kuom weche siasa gi josiasa, moko kuomgi gin jomahundu mani koda gi jomahundu ma gine magi command. So luoro makamano bende ang'eyo ni nitiere, but seche moko bende aparo ni wach ma wacho motelo ni water mana ji e polo, wawuo kuom weche mag polo. Ang'eyo ni osiepena mang'eny be osewacho ni bwana wawach weche mag ngima manyaka chieng'. Taparo ni mano en neno andiko kendo neno injili e yo morem. Hie nyalo bedo ni kamoro sowe ofuku kaka jodolo, kaka kanisa gi moko kuom josiasa, emomiyo ok unyal siemo maricho magitimo. Koso nyalo bedo ni un bende kaka dhano usereme nyim Nyasaye, utimo richo, koro ok digol pil yien manie wang' wadu kapok igolo osiki manie wang' machielo. Mano bende nitie, omiyo ok anyal wacho ni aler ahinya. To
miwacho no bende nitie nikech ang'eyo ni ing'e ni sirikal kata siasa achiel kuom gik ma gitiyogo mondo gine ni gimako ji kata gisimo duond jok manyalo wuoyo ka penjo gik ma ok kare ma gitimo en bolo negi bor. Ko bol ni bor ting'e ni koro nyama mos tiwinjo mana maber tilinga dogi opong koro kinyal wuoyo lenga ang'e ni mano be nitie kuonde motimore to kata ni ibolo negi nikech gik ma giwacho samoro an kata osiep jasiasa to watimo gik moko kachiel ariyo kode kata okawo mosoya moketa kamoro benda pode gimoro ing'e na ling koro onge gima nyalo wacho kuome moro nyong'iewo na gimoro nyiewo na suit moro ilani kata nyiewo na wuoche moro ng'iewo ni nyamburko nyiewo ni nyamburko moro iringo kata nyago arambi to kelo na 1000 moro nya 100 moro upong'o nago kamoro omiyo an gima daher wacho kata ne jodolo wetena ni ber ka wathegore kod bor ma boche ma jo siasa bolonwa mondo ibed bende ng'ama in to biro bedo mayot marom nade nikech oseyangore ni sama duond kanisa osim to oganda ok dhi maber sema miyo oganda donjore timbe ma ok ni kare manyalo mono gi chopo e wuoth maber modwani mondo jopiny odhiye. Kenya biro chalo nade ka wadhi mbele kaka wadhini ka kanisa oling kaka olingni? Kanisa to koling kapok aduoko mano rikodra nitiere bende gik mang'eny ma kanisa timo ma kamoro ok winji e alo kata lendo kata duond television kata radio kaka samoro iwuoyo kata joma moko wuoye. Ang'eyo ni nitiere gik matimore e tok jikon kocha ma jotend kanisa mang'eny lalore kod jomotelo ne sirikal kata moloso gik moko gi okachien kocha waluongo gi dholiech ni background influence at policy level. Ang'e ni mano timore to gima daher kaduoko penjo ni no achiel kachiel en ni Nyasaye ok bi weyo kanisa mondo duonde otho kamano nikech kinde ka kinde mano biro ng'ich no biro ta Nyasaye temo chiwo joge ng'ich no biro to Nyasaye temo golo joge omiyo kinde ka kinde Nyasaye biro keto wachne ei oganda ne to katieko mano samoro bende nitie gik mang'eny ma wachore kuonde ka kuonde mara Ramogi ok nitie Inoro ok nitie Citizen ok nitie to nitie jowetena moko ma bende gin jomotelona ma wuoyo achwaka kendo maler kabisa to duondi ok winji mondo oket kata mbui kata mondo oket kata television kaka koro wuoyo ni omiyo kanisa wuoyo en ani samoro kaka jolendo bende uhero gik ma samoro loso twak to gik ma kanisa wacho samoro ok los twak ahinya omiyo e gik mang'eny ma ng'ato wacho obolo moro to igeni sama japiny chandore ma japiny odenyo nengo chiemo dhi malo nengo mbolea dhi malo nengo mafuta dhi malo nikech mibadhi manie kind jok manie telo to kanisa wuoyo chien japiny ok bing'e ni kanisa wuoyo kara kanisa wuoyo kanye to magi e gik machando ji. Kanisa nego wuo e lela kuonde ma ji nitie kata mane gik machalo kaka barasa kata gik machalo kaka chokruoge manitiere kuonde ka kuonde onego bed ni wawuoyo kuom gik ma ok kare matimore. King'iyo gwengewa ma Kaluo chali nitie gik mang'eny turi ma ok dhi kare e gweng' kama wuokie Bwaja kacha wadakie dho nam Bwaja kanyo e dho nam to nyang' osebedo kama koji higa ka higa samoro mako kata ariyo dho nam achiel kanyo nyocha ka e dwe achiel mokalo achiel gi nus mokalo nyo mako nyathi ma ja higa 3 to gik makamago timore to mondo wawinjie duol ma wuok ok kata kuom kanisa kende kata mana kuom jomochung' ne telo e sidienge mopogore opogore onge. Reverend, kanisa e mochung' ne adieri gima chanda en ni kanisa wuoye tok par to ji to tho e nyim par ka ji te otho nikech kech onego mibadhi ohinyo tuoche otieko to ubiro yalo ne ng'a? Nyasaye be ok bi weji mondo tho marum to adiera makende en ni Nyasaye ok bi we kanisa ne mondo mondo piyo neji mondo piyo so utho gi Nyasaye ting'o joge. Ambe daher mar wacho ni chali ni ang'eyo ni kata chenro ni mag Ramogi radio kocha kata ang'eyo ni kata TV ka wan gi thuolo mang'eny mar miyo kata mana jodolo mondo twag gi jopiny wayaw thuolo go malach mang'eny
wamigi thuolo ging'eny osiepena nitie mang'eny mawuok to Migori koru kocha mawuok mwalo wa Oyoma giri kocha kuonde ka kuonde no wan kod gi to kinde mathoth kiluongo gi to ng'ato biro pako ni jatelo moro koro iwuoro ni ajagani luonge opako ni jotelo to kuma owuokie to ji hinyore mane gima chandowa emomiyo aluongi luong mar kanisa ng'e ni bedo ng'at ma ok yiengori koni to ok yiengori koni nikech kawuono ka yiengora koni owundre kamoro ni ayiengora kor jakom ma pako jakom kata yalona kanisa kama an achiel kuom jotelo an gi joma ok ohero jakomno mohero komachielo kocha omiyo luong mar bedo jadolo ber ka wabedo jok ma ok oyiengore koni kata koni wan jok manyalo gayo ji mok bedo kod compromise mo yiengore komachielo omiyo mano daher mar jiwo jodolo wetena tang'o ni nitie joma ng'eny matimo kamano baba. Reverend, biro kawo ang'o kuom jopiny? What would it take from the citizenry mondo mi kanisa oyud duonde mane en go higni mag 86 nyaka 92 kacha? Ang'o ma jopiny nyaka tim? Jopiny hinyore. Jopiny to hinyore. Jopiny geno gi mathoth. Kenya kae kwanata malo 94 mar jo Kenya gin jo Kristo. Gimoro mahero gi kanisa ma Kopere ma nyalo bedo achiel kuom dwoko mara en ni kanisa ma Kopere mondo mi wali mondo ibed father kata kowuok e rang'iny mar father ni chop kata rang'iny mar bedo jabishop ikalo e sidienge mang'eny mokwongo mar tiegruok ay mar ariyo mar goyi kogno mar tich koro mar goyi kogno mondo ng'e ni to Evans Omollo ma wadwa keto bishop makuma kamane ngimane chal nade uchung' nadi weche mag Nyasaye uchung' nadi wuoye duol mar jok mahinyore aparo ni mano en rem maduong' ne kanise mang'eny mopogre oko mar kanisa mar Kopere omiyo donjo e telo ng'enywa donjo e telo ka ji ng'iyo ahinya ni tang'o madhi yudo yie kacha kata chako kanisa na sadaka di madhi ting'o kadhigo to daher mar wacho ne jo Nyasaye ni sama walamo Nyasaye mondo siemnwa joma watero e telo mondo wagogi kogno mondo ng'e to ng'ane nyalo chung' e weche mag adiera mawuok kod cher machung' e lo jok ma hinyore koso ok onyal mano achiel kuom gik ma daher mar mondo jopiny mola ahinya jo Kristo mondo kwany. Erokamano ahinya neno moko kuom jowinjo Nyasacho omed umo Maivika Reverend Evans Omollo med mana wacha dier motamo jotich ruoth mang'eny Nyasacho mondo gwedhi ahinya an yuya erokamano. Irene Kambi Takas Gungan Nyara Sembo kama Evans ae koa chon jodolo mag Anglican ema nyiso ga ji adier. Ochieng Donald erokamano ahinya ng'at machielo nyiso kani oneno achiel kachiel kendo duoko erokamano ne wuoda Sembo an nyathi Nyara Sembo Kandaria mung'ere ni Dwasi for me a former nominated councillor Wiga Ward Migori County tamora ahinya gi adieri ma jadolo wacho an ochea ratil mar wichlu maduoko erokamano ne wuoda Sembo wabeduru ka wawuotho e adieri kinde duto. Ng'at machielo wacho na kae Reverend kapok adhi nyime moloyo ni bedo matek mondo mi kanisa ochung'ie adieri nikech kanisa chilo semieno. Be nitie yo ma kanisa nyalo puodhorego sani? Chien kacha wasebe winjo kiwacho ni osechopo sama nyaka wapuodhre kaka oganda jo Kenya repentance. Jomoko bende wacho ni kata mana corona manyocho biro mawang'ni omiyo olor nyaka kanisa. Ne en ranyisi ni Nyasaye ok mor gi tich ma kanisa timo. Aparo ni en adier ni chilo semieno kanisa e sidienge mopogre pogre mola ahinya kata yiero mosekalo molo kwa paro yiero mar 2007 to kinde ka kinde wan gi thuolo mar chako manyien an gadiera ni Nyasaye chiwo kanisa mare kinde ni mondo ochung' e ratiro kod adiera mondo wach gik monego bed ni wacho e kinde matelo ok dhi maber. Daher mar wacho ni mondo mi kanisa dog kama nye kanisa nitiere achiel kuom gik ma wacho chande kik wakaw koni kod kocha wachung' e diere ter chung'e adieri wachung' e adiera to wachung' e diere ka ter makato mera ema alaro kom governor to anyalo chung' ma kwere mang'ise ni wood mama okeu kaneya kato kidie maber kata nyimji
ka wachung' e adiera to wachung' e diere ter mok waegemea koni kod kocha bro duogo teku chande. Erokamano. An Walter Ng'au mar Sindo. Reverend Evans, ang'o momiyo senior pastor mar din nyalo we yalo mobol muma piny mowe nyirombe modonje siasa mobed chief campaigner mar MP madwaro kata MCA madwaro? Samoro en lek ma ji nigo mar bende dwaro bedo kod omenda. Ji neno ni siasa ni kod yuto mang'eny. To anaparo ni ka Nyasaye oluongo ng'ato mondo bed jadolo, ber ka irito tich ma Nyasaye oluongieno. Okatamora ni nyalo chopo sama Nyasaye nyalo luongi mondo idog komachielo kocha. To ber ka jadolo duodore ni koni yalo to koni bende. Kochopo ndalo mani orumo to onge rach, adwa na wache e Ramogi TV ka. Onge rach ka jadolo neno ni en ruoth luonge mondo dhi obed jambetre mar weche siasa. Onge rach nikech mano bende gima Ukristo puonjowa. To ka wang'iyo muma oganda jo Israel ma bende waporo mang'eny, muma machon, oganda jo Lawi gin tich dolo e mane margi, nok gidonje tije mamoko. Nok gidonje tije mamoko. To un makoro udwa ni unywande ni. But ing'eyo ni kinde mag jo Lawi ne wanie a dispensation machielo makocha. To ka Yesu biro ma omiyo winjo matut mar kata mana wach siasa kenne. Yesu no bende kata mana kisomo Yesu gik mowacho e Injili kata isomo joote gijiwo jo Kristo mondo orakre rikodra kata mana kod weche mag siasa. Omiyo onge richo ka ng'ato chopo pogruok nitie kanyo malach nikech ing'eni ng'ama oyiero mondo dhi obed jatelo mochung' ne ji chali ng'atno dhi chung' e lo oganda turi, oganda tweta. Omiyo ka en ng'at ma chilo dwanyo mieno kendo oduodo en ng'at ma onge kod oteku kotelo ne oganda oko kucho. Omiyo mane momiyo kata mana chikwa mar Kenya chapter 6 wuoyo kuom weche mag bedro integrity. Mondo mi bed jatelo nyaka ilu ma kod ma kanyo an ema thego na ng'at ma ngima ne odwanyore. Ok en mar ng'ado ne ng'ato bura, en man mar wacho ni Omollo waneno ka igangori kod gik mang'eny, ok inyal bedo goteku mar telo ne ji. Koro wawe ng'ad ne ng'ato bura gi doho koso teka ni chich kode. Ok chich kode. Aparo ni gima ne ok atieko wacho kanyo manie andiko na mag Injili manok achopo wacho ni samoro roho yudhi kucho ma ipoki wacho moko miwe mamoko nikech ok idwa some achiel kachiel. En ni nyaka ginon mokwongo ngima mar ng'ato gi gik ma ok kare ma ng'ato timo. Ka gisenono to gidhire ne doho bende ng'iyo evidence manitiere moketi, doho ne ng'ado ne bura. To ng'at ma chich nitiere kuome kata puotho konego puodhe kod IEBC no dhi bedo jachung'. Nikech en ng'at ma kogno ni kuome. Ng'at ma chich ni ngima. Kata kapok oyude gi makosa. Chich no onego wami thuolo mondo onone mondo ne kapok opuodhe awinji. To japiny nigi ting' mane ka nikech nyocha na winjo ka jatend duol makedo gi mibadhi pacho ka ochako bolo na wach kuom jopiny kowacho ni oyo wan watiyo tichwa mak mana ni wan to nyaka wati kaluwore gi chik. Unu jopiny ema un gi ting' kuseneno ni uchich gi ng'ato to uyiere to ugeno lokruok, ok ubi yudo lokruok. Mano ni kare kabisa nikech sama jopiny oyiero ng'at ma ochido ngeche ni umiye utiko moriere. Samoro kochido siasa ing'eyo ng'ato bukora abuka ni Evans nyochamo pesa wholesales. Mano nitiere. Emomiyo ber ka inone ting'iyo ngimane tigoye tarubini kod migepe manigi lony kuom timo mano. Oyo mano wasewacho. Japiny onego gima neno ka chando molo ahinya pinje counties wa makaluo. En ni okwago jikogno. Wadhi kod gima dho liech luongo ni euphoria. Aole ma waringo goringa bubu. Samora aole no en mar party. Samora aole no en mar anyuola kuma ng'ato ae. Samora aole no en ni in gi kod pesa di. Jopiny ni kod ting' mar ng'iyo ni to Charles Odhiambo madwa bedo MCA wane. Wang'e wadak kode. Ji odak kod jogi e gweng'. Wang'e. Anoka dwa bedo. Okidwa bedo. Achu kuom ranyisi. Wadak kod jogi e gwengewa. Wang'e ngimagi. Ma wang'e ni ngima ne chaloga kama. Daher kwayo jopiny
e kinde makamagi nyikwa Ramogi Juang ni jok mani kod weche ma wan gi chiche ngimagi kik mondo wayiergi gibed jotendwa. Samoro ang'en ni party biro to ukowa to koni wan mane kumwa dhiye. Ang'eyo ni kanyo to ng'eny ji ok bi herae. To daher wacha adiera ni ka wadwa ni mondo wadongre, mondo wadhi nyime kaka joka Ramogi, kaka counties ma Kaluo, nyaka wayier jok ma waseneno tendgi, ma waseneno lemo ma tendgi onyago. Kata jok mwang'eyo ni ma to kwa miyo tich to ma dhi nyalo. Nikech kawuono region wa ni chien mogik, ok dipim gi regions moko mineno achiel koni. Nikech kit jotelo ma wayiero gi euphoria mar party mane kama hinyo. Charles, Jadolo wacha adier, olemnwa mondo party mar ODM obedie gi demokrasi. Mano ochok Victor Ang'eni nyaka bi. ochok Victor kani Nyamaji, Lambwe, Homa Bay County, erokamano. Be oyiene jadolo go siasa to tich dolo be otiyo. An Juma kan Kawangware, apani mano ni seduoko. Awinji maler kan Tanzania, an Evans Japolo, amoso jadolo kenda duoko ne erokamano kuom chung'e adieri. Be jadolo nyalo siemonwa kotiyo kod andiko kama jodolo kinde Yesu kata bang'i Yesu mane obedo jo siasa kata obetie loch nanga. Keti wacho ni mar tim jo lawicha to koro macha Yesu kano obiro fuono muma maler. Gima wanyalo neno nikech kata Yesu nong'iso joote ni weuru tije mutiyo te mondo ulo bang'a mondo koro walok chunje. Gima aneno kasomo ndiko mar Nyasaye en ni ndiko mar Nyasaye paronwa ni nitiere gimoro, wach moro ma Yesu luongo ni pinyruodh Nyasaye. So pinyruodh Nyasaye no ok en wach mar dhi e polo, to en wach ma oluorore koda gik mahinyo ngima ma kawuono. Omiyo ka waduogo mwasomo kata barupe mag joote, to dhi nyime kod ber mar dhano oluorore ahinya wach mar pinyruodh Nyasaye. Wacho ni pinyruodhi mondo bi. To pinyruodh Nyasaye no mondo mi obi, ngeche ni Nyasaye nyalo luongo kendo nyalo ting'o joge. Samoro kata mano mowuok e kind jodolo kaka wacho to go ndamo wuok chien. To Yesu ok nobedo jasiasa. Johana sura 6 ka wasomo to ji obiro lawe make dwani mondo kete kom mar bedo jasiasa, mar bedo ruoth, to otamore. Owacho ni kindena mar bedo e loch poko chopo to biro chopo. But ka wang'iyo ngimane to orakre ri kod ra kod weche mag siasa. Kisomo kata mana Johana sura 18 kar 37 owacho ni an achung'ne adier, jomohero adiera ni kora. Omiyo adiera no owuoyo kuom adiera kogogo jo siasa. Omiyo onge achiel kachiel manyalo paro gi ewi sani kama ndiko wacho ni man nowe tij dolo modhi obedo ja siasa, but koso mondo nyalo paro kama Yesu nowacho ni thuolo na mar telo poko chopo. Johana sura 6. Pamela Ochanda wacho ni one kendo winji maler ahinya. Owacho ni wachnwa ni wacha adier kiki dog chien kata matin. Wan bang'i wamedo mana kwayo mondo lemno wabed gi mijing'o. En gima osechendo mokalo kendo ji mang'eny wacho ni wang' teko makoro sani ni e piny kaka Kenya ok en piny modhier. Wan gi mwandu mathoth. To Kenya kae ma pod sani mar sabit ji 2 million kech nego. E Kenya gin joma chulo osuru. E Kenya manigi jotelo ma jopiny oyiero. Tok mano kende kata mana gwenge ma Kaluo en mani joluo gin joma ohero ywagore. Nitie joma gwonyore gi pado sani nyithindo notimo penj, nitiere mond liete gi nyithi kiye man nigi nyithindo manotimo penj to ok nyal dhi skul to giyiero telo to gichulo osuru. Kanisa ni kanye? Koso mana kokalo kuom chenro mopogore opogore kaka compassion. No. Ingeni kanisa, mondo ma kanisa nigo tin mok diwach ni nyalo kelo lokruoge goko. Lakini kaka iwacho, nitiere chenro mang'eny ma kanisa timo mar neno ni ngima ji odhi maber, weche mag somo, weche mag chiemo, weche mag rwakruok, weche mag dak, gik mopogore opogore. To mak mana ni an gi kora kaka nene en ni kanisa ni kod thuolo mar ang'ongo mungirore mar keto sirikandewa mag county gi sirikalwa maduong' ma Nairobi e kokgi mar neno
ni osuru ma osol kendo mogol kod jopiny otimo tije ma oyangnegi. Wan kod pesa turi kata mabire county kende. To weche mag mibadhi miyudo ni governors wa dwano nyodh pesnigo, iyudo ni MCAs wa tich gien mana nyodho pesnigo eko mondo giger record kendgi giwegi. Kanisa ni kod thuolo mar go tarubini jotendwa kendo penjogi ni pesni moket tenge mondo los ndernigi ni kanye, pesni moket tenge mondo puonj nyithindo e skul mar somo ni kanye, pesni moket tenge mar bero weche mag ohala ni kanye. Okwa penjogo omiyo thuolo gin go mar yeka kage jok to giting'ore gi Israel gichamo pa DMs turi to kata mana kele dongruogewa. Inisi winjo kata ni governors wa ng'wen go chako kata sako moro kaluwo kucho mondo odong ngima mar jowa okitim. Reverend, kasani ng'ato loyo kom governor gwenge ma Kaluo to kata mijumbe to oluongi ni mondo idhi bed chaplain mar county kata mar constituency, inyalo yie? Mano luong matek. Mano luong matek. Gi kama chungi sani. Kapar na jalo unless ni aneno ni tijno tije nango. En go duol ni gik motimo mok kare koso en chungi wechna. Wachna kaka jadolo. En ng'ama telo ne weche mage yalo injili mar ngima. Aparo ni chalia dago kogno gima tijino otingo, gima nie je ka. Ang'o momi paro diriyo dhi tiyo tich Nyasaye? Ng'eni shida ni bedo machiegni gi yawagi yot ahinya mondo soyo huko. Yot malich mokalo. Omiyo jadolo manosenindo, Archbishop mar Anglican manosenindo Gitari nowacho ni jadolo kod siasa onego bed kaka mach. Okibed kode machiegni ahinya dipoko wang'i. Abi okibed kode mabor ahinya dipoka koyo koyo negi. Dipoka gik moko timre mokare ma wacho ka mokinyane buoye. Omiyo nyaki ibed go ndamo makare. Omiyo sudo machiegni ahinya no rachne. Ineno osiepena kata jowetena kata seniors na maluwo bang' jotelo ka kod ka kiny ne dhode. Nitie gik mang'eny mimiyo kose mi basha kaka wacho motelo. Otekuni lal kendo wacha adiera okinyal bedogo. Cliff Sande kanitie Migori Nyatike wacho ni erokamano ahinya, go erokamano ne jadolo kuom chung'e adieri. Kaeto Odero Patel bende wacho ni erokamano ahinya kuom adieri, an ober kabwoch manondhiwa, erokamano ahinya. Fredo Bia Nyong'o, anawuok Ugenya, ng'isna wuoda sembo ni ayie kod kizungu manoyalo e yik mar Bob Kolimo. Nowacho adier ma ok tow. Brian Weke mar Kisaka bende wacho ni oyie gi wach tich Nyasaye mitimo. Kato nitie jawinjo oko wacho nyinge to ko ni kar Yesu ka tok ni kare. Onge kama Yesu gi piny noseriwore. Yesu ne lando injili mar piny ruodh polo. To jo piny to lando injili mar piny ka. Yesu ochomo jotend sirikal. Wicho lungu ni Pilato geri. Ochomo kokwero gik mok kare. Ochomo mokwero kikumo Petro, kisomo tich joote suladek. Petro ochomo jotelo mong'iso gi ni kokwergi ni kik mondo giyal wach Nyasaye to kwero gi ni ok wabe ling. Wabro yalo injili kata uhero kata udagi, ng'aduru nuwegi. Ka en ber winjou kata en ber winjo Nyasaye. Gichomo record. Omiyo andiko pong kod sidienge mang'eny ma jodolo ochomo sirikal record raka kwero gik mokare. Kata kidok e muma machon, kidok kata e muma machon, tiyudo jodolo jonabi mabende ne kwero telo maricho. Wach kanisa siasa e sinagogi kata e altar, inyalo wacho ang'o? En wach mosebedo mapek mokalo. Kanyo waneno jadolo maduong' mar kanisa mar Nairobi Pentecostal kochunga ja siasa ni oyo ka altar to kibigo e siasa. Jadolo maduong' mar kanisa mar Anglican bende Jamasai ma Ole Sapet be no kwero gi paro ka gin Butere to tamo jakom gi Mudava Digiri ok nyal wuoyo. Mano e chung'na an kaka dhano nikech samo chako yawo altar no bedo kama ifuono e siasa taparo ni wachako lal. Kaka wacho motelo ni mos kuom ng'adi ka an mjumbe moyier abire kanisa ni to adwa pimo ne jopiny kaka wasewuotho gi pesa CDF e gweng' ma kanisa no nitie.
Makosa ni kanye komia thuole altar. Ing'eni mano ok en siasa. Mano en chiwo ler mar kaka dongruok dhi. Wuothe adieri. Wuothe adieri. Mano ok en siasa. Siasa gimo wacho en ni an Evans Omollo achung' jumbe yerauru kata chakogo chali odhiambo kuom ranyisi. Kata chako yenyo kod wacho gik mok kare. Mane siasa mok dwar. Ting'eni miwacho no to en walungo gido kizungu ni civic education. You are educating people. To kwero miriambo maja siasa moro no wacho kane altar. Kan jadolo koso kan. An ja siasa. Iluonga Monda Mos jita acho ni oyo ja siasa moro to nyo wacho kama to mano ok adier. Kanyo an gi kora kik mondo wadhi nikech wadhi chido altar. Kitimo kamano ngeche ni bwana mokwercha kinyen bende kinobito wacho na adwa duoko nyien manyo kweracha. Koro iyao alwora mar gimok birumo. Aparo ni jo siasa kadwa wuoye siasa gi wuoye thenge oko. Gimo miya wacho mano en ni ei hekalu kama wantiere no jite ok jokor ng'atni. Nitie joma ok jokor ng'atno. Kanisa en kar riwoji. En manyuando. Kar pogoji. En kar moriwoji. Koro ka an jadolo tasemiyo jomok jo ng'atni bro chako ng'ur koda. Ching machielo ng'acha jogi be bro ayiecho kanisa chako ringo ji chako pogore. Reverend Evans Omollo kinde mayo wang'wa to wachiko kama tek mokalo e piny Kenya. Mokwongo nikech nyime ka diero mar duond buche mag siasa nominations dhi timore ywak osebetie koni gi kocha tunge piny. Tok mano wan gi yiero makoro chuo chieng'. Kama ji mang'eny osekete mochal ma tho gi kuo. Adwa ni mondo ing'e ka iwuo gi nyikwa Ramogi Ajwang' mondo imigi oteni mogik oganda luo ni gi siasa. Nyikwa Ramogi an gima daher wacho en ni mokwongo ahinya ni kik wang'i siasa ka gir tho kod kuo. Siasa en gima biro to bro a. Omiyo kik bed kod sigu kindwa kod jowetewa. Ka ng'ani odhi moyude nomination kik mondo wagol lweny. Daher mar jiwo nyikwa Ramogi Ajwang' ni wadhi party primaries, wadhi nominations tarik 14 kuom ranyisi party mar ODM. Parties mamoko be ni kodgi mag kinde mopogre. Watimuru nominations go kod kwe. Kolo ng'ato tiye loch. Kati kidwa chikori mondo idhi party machielo thuolo nitie chiko. Thuolo no selor. Thuolo no selor. Pero kamano kuom ria. Thuolo no selor. Iungri gi nyawadu mondo ijiwe. To waae weche mag lweny. Mar ariyo daher jiwo nyikwa Ramogi Ajwang' ni mondo wakauru kura. Wakauru kura karombwa. Kepo pod dhi mbele sa. Kepo pod dhi mbele dhi yawe bende kendo pod dhi mbele nyaka mbele kacha. Tae ok kawo kura kende. Nyaka kochopo chieng' yiero tarik 9 dwe mar 8 wuogo ko karombwa mondo wadhi wago kura no kaka nyalore. Nikech telo yudo edebe. Telo ok yudi Facebook gi Twitter ni gini wasekawo. Ber ka ji dhi to wanyorore kod kura to wagoye maber kabisa. Ok ne wan kende kata ne pinje mamoko kata osiepe ma jotok kodera. Wajiwo jo Kenya duto wawuog oko mondo wago kura yier kit jotelo midwaro. Da penji ma to thuolo semaya wang'wa director mara Robert ng'isa ni sa oserumo to akwayo ni nyime ka kiyalo chieng' moro to yale injili mar go kura. Richo mane ma japiny timo samo weyo ma ok odhi ogo kura. Apani bi yalo mano. Nyakwa Ramogi Ajwang' ma en duol. Wago mbaka ka wao mach e weche mopogore ka wang'iyo chal mar piny to kod moko kuom yawuot oganda gi nyi oganda mamiyo piny bedo kaka en. Nyinga Charles Odhiambo kinde duto en morna mar bedo kodi ka wago mbaka kendo wachak watim ma kendo juma manyien elo jok momiyo chenro ni obiro ni e yo makare to gin janeno na erokamano makende. Tapki mana sane.